dhi ng'iewo sukari kawuono iyudo ka nengone ma kinying'iewe go opogore. Kaka ing'iewe sani opogore kaka ning'iewe dweche 2 mokadho. Mano lokruok mang'eny no ema kelo kibaji ne ji mang'eny. Emomiyo ji wacho ni nengo dak bede achiel. Iluongo ni stability. Abiro nyiso gima gino kaka odhi bedo kaka higa manyien kadhi mbele. Mar ariyo kuom gima wacho en gima iluongo ni GDP. GDP tiende ni mwandu miluongo ni goods to gi services mobedo created in an economy within a given period. Normally ipime ga bang' dweche 12 higa achiel. Koro kiwinjo kako owacho ni nengo no olokore gik molosgo omedore gi atamalo 5.4%. Koro mano wabiro ng'iyo to temo kwano bende services momedrego. Iwinjo mostly services sani mamedre gin e digital platform. Ido ka en mbui kanyo nitiere a lot of services mar created every day momedore. Mamoko biro gi opportunities mag tich. Gimara adek mowacho en gimiluongo ni public debt. Public debt inde ni gope mar jopiny. Gope mar jopiny mokaw ne jopiny gi sirikal. Nikech sirikal ema make decisions on behalf mar jopiny. Gope go osebedo katuro Kenya kuom higni mang'eny. Gowi maduong' ma Kenya nokaw maduong' ahinya ni en notimgo SGR. Gowi no oseturo Kenya nyaka sani. Nikech seche te iyudo ka budget mogo ok rom gi gik modwa timo. Koro ichuno ni nyaka wadwa hol kendo. To sama ole no gowi no ing'eni chule to kichule tichule gi gimiluongo ni interest. Koro obedo mapek. Gowi go osemedore to nyaka higa mokadho. Koro sani gima sirikal ne temo timo, gima sirikal duto temo timo en temo chulogi. Emomiyo otemo report, otemo wacho niya kuom gowi go osechulo moko nyaka koro kama ochope niya. Gimara ang'wen mowacho en gimiluongo ni expenditure. Expenditure ka wan gi expenditure ariyo. Nitiere mitimo gi sirikal miluongo ni public expenditure. To nitiere mitimo in iwuon kaka dhano miluongo ni household expenditure.